Japuonjre ma jahigni 10 dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay bang' ka jowetene ne omonje ma ogoye marach e skul ka giseye kuom ndiko nying-gi kaka jogo koko e klas. Japuonjre no masomo e skul primar ma Nyasumbi Lambwe Ward e kar chung od bura ma Suba North ne oyudo hinyruok maricho bang' jowetene nywakone kendo goye marach ma giwe ka gituro lwete kendo hinyo ng'edene. Japuonjre no ma en prefect e klas gi omi teko mar ndiko nying jogo mago koko e klas ema kane osendiko nyingego to ochwalo ne japuonj gino mane owang'o i jopuonjre wetene ma bang'e nomonje kendo goye marach. Nyaka sani obila kaachiel kod bar migawo mochung' ne weche mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi nonro margi e wi okang' ma onego kaw kaluwore gi monj mane otimne japuonjre no. Kanondiko noisemakers e skul koro ne nyathi wadgi nohinye. Koro kanwabiro to nitie ofisa achiel manobiro irwa kapenjowa gima notimo nyathi, koro nwa explain ne. Bang'e to ne gibiro e group koro gipenjo gimotimore. Koro bang'e ka wasenyisogi to giluongowa wadhi mwalo kucho. Koro mwalo kunya be wachak wandiko dhowa. Then ne ginyisowa ni mondo wakaw namba moro kanyo. Koro namba manokaw to waywa ema notiyo kodo. This matter is with the police. This matter, they have the OB, the matter is being tracked, but me as a children's officer, I'm purely concerned, first and foremost, how safe are our children in school? Responsibility, accountability squarely lies with the head teacher of the school, who should be first even held responsible, then followed by the class teacher. Wan kode hospital kae nodonjo ka ok onyal wuotho, lakini sani at least en gi improvement matin. Wan gi geno ni e lwet jolony ma mule odhi bedo maber, kendo wan gi geno ni obro chango mane lamo moketo ni be mondo wuoth mondo doge